tij ketho pesa. To koro gigo ka ok gibed piny kaka ne gicha, osechuog aput moro monego bed ni gibet godo. Azimio nigi margi, to Kenya Kwanza bende nigi margi. To mano nyocha ogore piny. Ka jo Azimio wacho ni nikech oket jaod bura ma Eldas miluongo ni Edan Keynan mane en ja Jubilee. Giko ni Jubilee ne en mar Azimio. Mokwongo gin kare mar tamore bet piny mondo gigo mbaka e wach mar jaod bura ma Eldas Edan Keynan ni koso bedo Edan Keynan kanyo no ema nyalo konyo mogik ka koro dok ni ji go ombulu, nikech ma ng'ama ne ni ng'atgi, kata koro dok kocha cha to mano ng'atgi. Ing'eni kwawacho kamano, wanyalo kata wacho ni Ruto ne ng'atwa, nikech Ruto ne kinde moko ne nitie mane en ODM. To ma ema paro ni gima jo Azimio oluoro, nikech jatend piny osetiyo gi pesa mang'eny mar ng'iewo we kata Keynan, jowa mani ma ODM osega ng'iew bo sani giwacho mana wach mar sirikal. To ma ema paro ni kae ma jatend piny kele confusion moro matin, nikech oseketho parliament. Koro kiwacho ni weche duto ma mag jo opposition idhi wach e parliament, to parliament ni moseng'iewe ji orumo, kata Keynan giri no nosedhi odonjo the other side. Ing'e ni mano koro duol mar upinzani bet kanyap. Omiyo ka gineno ka upinzani oneno na gimoro matin ma giparo ni nyalo punguza nguvu gi, to gidok mana ng'anyo e maandamano. To mae maparo ni wach mar Raila temo pimo ni jatend piny ni isekawo parliament, wang'e ni isekawo parliament, omiyo onego waket duol marwa piny, wawach wechegi, to parliament obed na one of the parties, nikech kata kineno wach mar Moi mar IPPG 1997 ne en parties, ok ne en parliament. Of course it was parliamentary process, lakini it was parties mane man, ema ne kelo representative mane loso kanyo. Ma e gima upinzani oluoro ni ka jatend piny oseng'iewo parliament, tineno kata ka jok ma jatend piny keto kanyo gin jogo mnoseng'iew, ikia ni ng'a kendo mibo ng'iew. Omiyo giwinjre gibed piny, giwinjre ni wach ni inyalo los nade. Kik bed ni jatend piny ema wacho ni gini ibo tim kama, ibo tim kama, ibo tim kama, nikech pogruok mantie ok en pogruok ma upinzani neno gini e yo mopogre, to Kenya Kwanza gi President Ruto be nene e yo mopogre, Ker Ruto. Jaod bura ma Tharaka ma bende achiel kuom jakom